mag Raila Odinga Calvin Okello ayudo ne pachi bende kutenore kod wach ma Mwangi olero kacha mokwongo. Hapa ni gima Mwangi olero no ok nigi giler kabisa. Nikech kowacho ni Raila ne dwa wuok nang'o. To kata sani makoro jogi gokoko oko ni Masifuna gini osebalo gi chama no. Gin gida wuok nang'o mokethre. Nikech kwa neno to wan kaka joluo neno dongruok kabisa. Nikech kata juma mokalo Ruto ne ntiere Nyanza, Luo Nyanza kabisa. To otero development projects kamora mora Luo Nyanza counties wago. Koro okane paro manyane nyalo bedo godo nikech kata kiwacho the 10-point agenda. Committee no dhi mbele, committee mara Agnes Zani gini. Dhi mbele kendo ngeni very soon gidhi kendo kata jok mano yenyore aneno ka ntiere dalili osenyis jok moko ne go bi ojas documents mondo chak chul jok makamago. Koro processes go mana 10-point agenda dhi mbele. Kech inyalo mana wacho ni dwani iwuoge gimoro ka ineno ka winjruok mano bed oketi ok dhi maber. To one so far waneno ni gige broad based no gidhi 10-point agenda mane Raila oketo dhi mbele e yo makare. Kaka Mwalimu wacho nitie jok moko mok dwar samo ganda luo yudo gik maber. Kisik man seche moro ka maber moro donjo ganda luo to gidwa mana gikel weche moko mondo mi joluo med mana hinyore. Joluo med mana ng'anyo to kaka wacho ni wan ok wadoge ng'anyo kendo. Sani wan e sirikal kendo dwani wati gi sirikal no maber mondo kony jodalawa. Gisani kendo kaka bende mar cooperation manjo bedo ratified SDC mondo further negotiations ochak dhi mbele ka king'iyo sirikal mabiro ma 2027 mebogos kura next year. Kamano Calvin Okello chak kodi sani kotenore kod weche ma Gachagua owacho kata mano gaye madundo mano ma DCP. Kowacho kacha ni ero shani nyalo podho kacha biro podho neno gi bende ok wayudgi kama gintie to na duoka mano mag josiasa kod jogo mantiere e sirikal. Ibe sha osemi kibaji kalore kod kakitae. An pok ayudo kibaji. Emani kaka en scheme mano biro manyien. Nyako bed gi challenges. Mago challenges to kapani en gi challenges to a level moro ma odhi no de gore pike. Jose konyo ji mang'eny. Jodalawa mosebedo ka tuore madhi osiptende to SHA osebedo ka konyo gi kendo chulo negi. To kwa wani mondo kikech ko gore piny to jowadhi nyere mang'eny kech jowa mang'eny or rely on SHA no. Mar ariyo kendo kata sari kata bana jotich. Kendo kata ka police be sani ntiere under comprehensive mar SHA. Civil servants jopuonj ne ko kata kuma Nairobi County kuma ambe atelo ne jotich kanyo. Wambe kanye ma wantiere wayudo godo service. So aparo ni gima ne ko kata kuma Nairobi County kuma ambe atelo ne jotich kanyo. Wambe kanye ma wantiere wayudo godo service. So aparo ni gima Gachagua gene Gachagua being ni sani en opposition. Eno nyalo wacho gimoro amora seche modwaro kako dwaro nikech mondo onene okosoa sirikal saduto. But apani kaluwore gi contributions budget timo ndo kapani piny owacho be nyalo keto mondo gino gore piny kech gima dhi hinyo oganda mang'eny ka samoro ji ok nyal yudo thieth kaka gidwaro. Kamano enya Mwalimu Odo Wedi